community with them. Gwenge mailwa ke Mandera itong mar piny Kenya kod Somalia osiro paro mar sirikal mar miyo gi bunde mar konyo gi kedo kod jomaundu mag Al-Shabaab. Ruodhigo kalo selwak Mandera e kinde limbe ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar Okwach Kich Mohamed Amin ero mar jukwaa la usalama wacho ni tiegruok makare kaka itiyo kod bunde kaachiel kod yore tudruok manyasani biro konyo e kedo kod maundu e gwenge makono mayudre tung. Bende gidwaro mondo mi nyamburko kod apiko mabiro konyo gi tawo chenro mag wuoth e kinde magitimo apedha. Tunafanya patroli kila wakati, tunatembea iko na sala pamoja na askari yetu na KBR yetu, ndio sisi tunatembea kila wakati. Wale maharamia wanaangamisha watu wetu, sisi tunataka kuangamisha, tutaendelea kuangamisha ikipata salata. Tunakanyaga na mguu 20 km, 30 km, 50 km, tunaenda kuangamisha. Tuko na diari kuangamisha hao kama tunapata salama.